counties ale beach oyawre Homa Bay uchiyo machal nade kodh El Nino no kelo midhiero mopogore opogore kendo kawuono wawinjo maling'ling ni nitiere pok mag chiemb kony ne jogo manokale midhiero machalo kamano nyaka sani ginyalo bedo ni chenro sechopo kanye miwane twak ka intiere kanyo e county ma Homa Bay. Ali Cleophas en adier ni koth mag El Nino manochwe ga mokalo achiel kuom kuonde manokele pek mokalo e county ma Homa Kandi en sub county manachuonyo north ma kawuono wantie ni kendo king'iyo kuonde gwenge mopogore opogore ma Homa Kandi en sub county manachuonyo north ma kawuono wantie ni endi emana jopiny oyude pek mokalo kalore kod masira ma koth manochwe mapek manodaro famili mathoth kaachiel kod ketho mwandu mopogore opogore mag jopiny ka puothe ekas mathoth bende pi noketho e alwora manachuonyo north kaendi kalore kod kodhe mag El Nino mane e kor gwenge ma pacho kaendi okinyi ma kawuono Cleophas kaka nyalo neno wantiere e kar thieth kata simbi dispensary mantiere ka chund bura mar Rachuonyo North kaendi kaendi wabiro kalore kod migepe mopogore opogore kama oting'o migawo mar Safaricom Foundation, migawo mar Kenya Red Cross kod migepe mamoko ma obiro mar chiwo kony ne famili mathoth mokalo manoyudo hinyruok kalore kod masira manokel kod koth manochwe higa mokalo. Ka waketho sa Cleophas an kod moko kuom jodito mag riwruoge mopogore masani koro go tach simbi Gembo kaendi mar chopo ir famili manoyudo pek kalore kod kodhe mapek manochwe kendo kelo negi masira. I'll begin with you. Maybe we'll start by introducing yourself and tell us what the kind of programs you are undertaking today following the adverse effect of El Nino that displaced many families in Rachuonyo North region. Welcome. Thank you so much. My name is Karen Basie. I'm the Director of Sustainable Business, Social Impact and the Foundations at Safaricom. Today we are here with our partners, the Kenya Red Cross, who had reached out to us to help the community in Simbi area recover post the El Nino and the flash floods that wiped away their crops. So here we are with our partner Red Cross trying to support this community in this recovery phase. Yes. It is now 2 months since the advanced effect of El Nino. Somebody will ask, why are you coming today? Yet a number of families, many people were affected in late December, and you are coming toward the end of January. Why today? Yet there have been a lot of problems in this region during the El Nino rains. Maybe Red Cross can take that question start by introducing yourself. Okay. I'm Helen Cheruto, Regional Manager for Kenya Red Cross, West Kenya Region. This is a continuation of the services that we've been giving to the communities that were affected by the floods since last year, November. The communities here in Rachuonyo North, starting with Simbi, they were affected by the flash floods and they were displaced. We came in to support with the shelter NFIs and issues of hygiene and promotion at the community level, and they went back to their homes. And here we are today with Safaricom Foundation to support as part of the recovery with the food distribution. This one will assist even the children who are school going to be able to participate in their education without missing the education because maybe they lack food at home. Actually, one of the effects that happened during that flash floods, a lot of crops that were in the farms were covered and they were damaged by the flooding water. And they were not able to have their normal harvest for December. And that's why we are here today. Yeah. As Red Cross, you've been very swift in acting during disaster, and this place has been receiving a lot of challenges during the heavy rains. What are the permanent solutions to the perennial floodings that have been affecting many residents of Rachuonyo region? Okay, we've worked with this community, and I agree with you, they have always been affected by the floods. And we've had discussion and community engagement with them together with our leaders from CDF, the national government and the county government. And the long-term solution is having permanent dikes that actually can prevent the water, the backflow from the rivers to the community. Thank you very much. Cleophas kapok atieko wayadoge na ire office mar MP makaendi kaka chiel kuom jogo eko motelo ne jopiny kaendi jopiny ma Rachuonyo ka osebedo ka ywak higa ka higa ni chiemo momiyogi e kiok oromo. En ang'o ma office mar MP maka timo maneno ni wacho oula masando jopiny gwenge mag Simbi ka gwenge ma Wang'chieng gwenge ma Kubuya otieki mondo jopiny mar Rachuonyo kaendi obed kadak e utegi kata mana ndalo mag koth kata ndalo mag chieng'. Ang'o ma office mar MP timo maneno ni ok mana sama masiro neno tikelo chiemo ma jopiny chamo kae to rumo to ka koth biro chako chando kendo daro gi miere. Mokwongo gi nyinga an Daniel Onyango, Constituency Manager. Kapok awuoyo, I appreciate Mheshimiwa Adipo Kuome, appreciate the intervention mar Red Cross.
kendo sani koro wakelo Safaricom Foundation en mor mare to gi mar jokarachuonyo ni wan gi joma biro konyowa e tijegi. Gima duong' ma jo constituency osetimo en timo capacity building ne joma odak e area ma koth osebedo ka chando ndalo ka ndalo. Mokwongo gima watimo, wan gi project mar Kimiro Luch ma jowa pok otiyogo e yo maber. Kech mago achiel kuom mamiyo pi baro gi oko. Koro gima watemo timo ni wang'iso ji mondo wabed food secure, mondo mi sama koro koth oketho cham mane ni e puodho kik bed ni koro waonge gimoro. Mar ariyo, watemo wuoyo, apart from dike, nitie joma bende odhi odino ndara mar pi. Jogo be watemo wuoyo kodgi ni giyie pi okal mok gini gidhi gidino. Nikech iyudo ka ng'ato odhi odine ma ka pi obiro to koro pigno wuok gi thuon. Koro sama pi wuok gi thuon to ketho ne joma odong' man bang'e. To mapiyo be nitie gimachielo ma mheshimiwa ne mondo watim, kaka kama wantiere ni wan area mar Simbi Kogembo, wan gi pi ma piped water. Mheshimiwa dipo okuome nokelo pigni ndalo machon. Kata sani pigno tiyo. Wayie wachul pi, wayie mondo mi wakaw pi tap water e mwamodhi. Machielo sani wan gi project madhi nyime mar stima. Wayie mondo mi ka dipo ni pol dwa kalo dala ni kikikel koko. Kendo machielo en ma jakom CDF be dhi wacho. Koro sani kuneno ka jomoko luore watimo mapping, onge ng'ama idhi we. Jokarachuonyo mheshimiwa dipo kuome dwani dala ka dala obed gi stima. Adwani mondo wadog e studio jakom wabiro loso ge samo timo interview. An gi penjo achiel ne Red Cross kapok aduoki achiel kachiel studio. You can tell us the number of beneficiaries today and which areas are you visiting today concerning this program? Okay, today we are visiting 4 places. That is Bala. We are here in Simbi Health Center. And we are going to visit also Kobuya and Osodo. Those are the areas that were affected. And we are targeting a total of 660 households here. But we are working with Safaricom in other 5 counties, whereby in total we could have covered 3,330 households in all these 5 counties. And my partner from Safaricom can mention the counties that we are working together, apart from Homa Bay. Briefly, as we finish. Yeah. So from here we have Makueni County, Marsabit, Garissa, and Meru. Last week we were in Nyandarua. So Nyandarua, we supported them last week because the rains are still continuing and it's cold, so we gave them blankets. But for food is Makueni, Marsabit, Meru, and Garissa. Thank you very much. Cleophas Olwach mani winja chiel kachiel kony mobiro ne jogo eko mana pio dare miechgi e gwenge mag Simbi kaendi. Wabiro luwo ka waloso gi jopiny kachiel kod tenanga makoni mondo giswa nena pek ma gisebedo ka gineno kalure kod kodhe mosebedo ka daro gi higa ka higa e kinde ma kodhe ma pek chwe kod gwenge ma pacho kaendi. Ka ok kamano to biro duogo kachiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak modhi go nyime ka wato pod wabiro luwo wang'eni chenro ni biro chalo nade to jopiny ma osebedo ka pi dare miechgi to wacha ng'aw kalure kod chenro ma kawuono kelegi kokalo kuom riwruok mar Safaricom Foundation kod riwruok mar Red Cross kachiel kod migepe mamoko mobiro masiro jopiny ma osebedo kaneno pek mikelo ne kod koth mapek mosebedo chwe kod gwenge ma pacho kaendi. Cleophas ago niro kamana ahinya Lebich kuom bago na twake makare. Ageno gidhi chopo gwenge ma Wahambla koso gidong' mana Simbi koso